Kapod wamenyo ni mago motenre kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwengego ma Nyanza Nyakwar Mgajwang' kanisa mar Nomiya e gweng' ma Sembo orwako limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Siaya kinde ma koro biro e nyasi Eliud Owalo. Giwacho ni kaka kanisa kod jodak, limbe no dhi yawo dhoot mar chwalo dongruok ne gwengego. Kamano bende gigoyo erokamano ne jatend piny Kenya kuom gwelo achiel kuomgi Eliud Owalo kaka jatend migawo e piny owacho mare. Kaka oganda mag Luo kata jonomiya, wan jo Nyasaye ok wanie siasa. Kendo sach siasa nyo oserumo, sani en sa ma koro idwaro tich mar maendeleo. Wakwayo kata jo siasa mathurwa ka ma joluo ni president biro e piny Luo, warwakuru telo maduong' kik wakaw siasa mondo waketie. Wakwayo gi duond lemo, wakwayo gi jo kaka jomowar ma jo kanisa. Wakawuru political divide waket aside mondo warwak ker marwa mar piny mondo dongruok obi e pinywa mar Luo mondo wayud gik monego bed ni wayudo nikech joluo bende solo mana osuru kaka pinje mamoko. An ago erokamano maduong' ahinya, ok dang' awach mang'eny, to mano e gima dang' awachi ni gima odonjo e gweng'wa ka en gima ber, kendo wang'eyo ni ka jatelo William Ruto biro a ka to wabiro bedo maber kendo wabiro yudo gima ber. Kendo gima kwayo maduong' kabisa en kwe marang'ongo mosebetie. Ka president biro, warite gi mor, warite gi kwe, warite gi gik moko duto minyalo ritego mondo kobiro to one mana mor kende.